and kowacho wach masoni no ang'eyo ni kata wan wabedo displaced no darwa mondo mi oger soni no ma kama wadake no golwa kigero soni kanwa Rusinga anada kapok achopo marutho wach moko acheno nanda panjini jopiny nyaka ng'e gima achiel kendo wayiere ni gima chando kembe ma wangodo gi sirkal en gimadi achiel wan gi corruption motamo dongruok e bede kembe gi to corruption ok nyatim ka onge jopiny ma wan wadi tije to wa influence ko tije go onge kaka kuponi kidwa miya pesa mondo mi akonyi ok abi kwayi to kiseyie ni ka kwayi timbi yie ni ichiwona wan kendo jopiny wawegi wan ma medo ketho kembini ma wango e lwetwa gi ma ko blame sirkal to jopiny be kaluwore mondo gi blame themselves ni wan ma thiro tije makany. Namba 2 gaja kwacho kendo ni shareholding interest mar kembini sami uso kata kambi ka kambi makama kama oketho lwet jo ng'aro mi ng'at man kende mondo mi oran merit is very key. Bodo ka sechego wan sirkal santimo audit mag certificates wacho minutes ido ka thoth jotich sirkal moko nodhi onyiewo certificates mag jowetegi moko puonjo gi certificate mar wadgi moro kete mnadada to wan pod wayo ni koro ya sara koro oseyudi makosa kamano koro wan sirkal temango ise for your way wan jo piny problems ma face kembini wa gi institutions ma wan godo wan jo piny mawegi wan mo nyayo gi ionge qualification tise kwalo certificate oketi mi omi tich then sama sirkal ni gimitimo no okel dongruok ti wadogo yo kaka ni idwa riembo yo tich idwa gol yo tich maka yim nono koro mago machiem kido machalo kamano. Namba 3 ng'ato nowacho ni from igore ni wabodo lal kaka ibigo usi to sirkal bogo tax kanyo sama gigo dhi lwet jowegi sirkal pod bodo tax. So there's no loss of revenue. Sama gigo dhi jowegi based on merit. Some redundancy, the panels with more redundancy, and remove teach. There's a process. Whether retain, whether transfer, every qualifications marry, and chupoka majo pinyaka begini indi okindiki teach mondo cham msara indi ko je teach mondo mi okel results. To the moment maji jo piny pan when either ndigi teach mondo gi cham msara, then we are losing the point. Koro jo piny nyaka ber ko ng'eyo ng'adi achiel ni kapoko riembe tich bo piny ni kata kapoko teri kama idano do teri no kaka piny wacho jo piny ni koro Joseph biro ka iwacho ni intiere ng'owa intiere e tich ere qualification mari kata ang'o omiyo ber ka wateri kata ji shoko